Wadhi nyime weche mag somo kama wayudo jatend migawo mar somo Migos Ogamba okoni ginyalo timo lokruoge paro mar omenda mar somo mowinjo chuli e sekondar mamalo ka gisane to pod gibiro tiyo kod omenda mane ogol ripode nyocha ma en Sh53,000 e sekondar duto ma jopuonjre biro dakie kata boarding schools. Ogamba kata kamano wito oko ripode mar ni sirkal biro duoko piny omenda mar somo ma gichwalo ne skunde sekondar kowuok kuom Sh22,000. Mabire kinde ma jonyuol kod jokanyo mar sekta mar somo kamoro riwruok mar jopuonj mar Kupet golo pare ewi ripodni mar migawo mar somo. Judith Omondi miyowa mathoth. Ndalo ariyo bang' migawo mar somo keto e lela ripot margi ewi chenro magichano ne jopuonjre madonjo e grade mar 10, ji e sekta ni kama oriwo jonyuol, riwruoge mag jopuonj owuok oko mar golo pachgi ewi ripodni. Jopuonjre mag grade mar 9 manyicha otieko penj kendo winjo donji e grade mar 10 e senior school rito mondo ketgi e skundegi kama oriwo mag ji giwegi mag piny owacho ma idokie pacho gi ma idakie kaachiel gi mago mamanyuanda ma oriwo jodak kod jodok pacho. Kaluwore kod migawo mar somo, skunde duto mag dak kata boarding mag sekondar mamalo biro chulo omenda marom 200 Alliance nyaka Migori Boys. Paro ma ok orwak kod moko kuom jonyuol mane wakawo pachgi e kaunti ma Kisumu. Pesa ma sirkal oketo no ng'eny. Ka wang'iye to waneno ko ng'eny sana kaluwore gi uchumi kaka chalo gi sani. To oganda wa mang'eny waneno ka ok wanyal dhi nyalo. Books bende ntiere midwaro. Seche ma nyathi join wanyiewo books, uniforms wanyiewo. Koro ing'eni gi ngima masani ni malo makata tem kidhi nyiewo books go. Kech gimoro boket kae jo education onego ng'inwa. Sirkal bende ong'ene sani pesa onge Kenya ka. At least ka ber onego bed ni ging'iye kaka ginyalo konyo jonyuol. Kaka kata mana samo wuene kata mana universities emiyo ka samoro ji ng'anyo nikech ji pok odhi skul. E twak marwa kod riwruok mar jopuonj mar Kupet kokalo kuom jagoro maduong' Akelo Misori, kata kamano okoni ma en paro maber madhi keto jopuonjre e kuonde duto e rang'iny achiel maonge mibadhi ka bende ma e kinde ma koro sirkal owinjo tigo e medo rang'iny mar gedo e skunde matindo e pacho ka. Ka wan gi same aspirations ok inyal categorize wa ni ka adhi e skul ni ta adhi national ta adhi e county adhi sub county. Mano nyiso ni wa bring gimiluongo ni inequality na society machalo kaka Kenya. Kosekete ni manende kaka koro nego beni gi chudo to nego beni ka Kenya ndema onge gi dormitory. Koro gerne dormitory machalre gi man alliance. Koro alliance biro medo mana gik mipuonjogo nyithindo to nyandema to biro medo gik mipuonjogo nyithindo to gigero dining hall to gigero dormitory. E ripodni bende ne oluom gazet mar piny owacho ma higa 2015 mane lieko ni kamoro omenda ma piny owacho chwalo ne skunde sekondar nyalo dok piny. We are seeing a situation ma sirkal dwaro ni skunde moko podhi, gidwaro ni jonyuol moko gol nyithigi e skul to gidhi interfere gi success mar curriculum manyien ma iluongo ni competency based curriculum kata competency based education. Matimre syllabus miluongo ni learning areas go gin very expensive, dwaro pesa. Sirkal nyaka improve, ok ni reduce capitation. Kata kamano piny owacho golo boke mayango ni ok gichan duoko piny omenda mag somo ne senior school. Jatend migawo mar somo Migos Ogamba nyoko ni nyaka sani pod ok gichan timo lokruoge ripodni, kata kamano poni nitie paro ma ogol ma ochuno ginyalo manyo kaka gitimo. The schools that are undertaking 3 pathways have been moved to category 1, so to speak C1. C2, the schools that will be doing 2 pathways, and the boarding schools, because a boarding school is the same. I mean, a boarding facility is the same whether it is in a C2 school or a C1 school. That's why we rationalize that fees to be 53,000. But as again said, we've released those guidelines today. We're analyzing them, receiving some comments, and then we'll be able to give you further guidelines and further information later on. E senior school, jopuonjre mag grade mar 10 biro timo kit somo aboro duto mabiro kawo seche 40 ne somo ka somo e odiochieng' ka odiochieng'. Judith Omondi, Ramogi TV.